kakoro wuok Kisumu wang'iyo report ma ogol mar nonro. Kambi timo nonro mar TIFA ogolo lendo margi mokwongo kagirango okenge mopogore opogore. Gimiyo jotend migepe Maxi kaachiel kod weche mamoko mathago jopiny sani ka oting'o oula ng'anyo mar lakteche e kind weche mamoko. Ma en nonro magiyango ni otim e kind tarik 27 kod tarik 29 dwe mokalo, kendo gichoko pach oganda mawuok e konde duto ma pacho ka. Cleophas Oluoch nigi ler mar wachni. Kambi timo nonro mar TIFA ogolo lendo mar yayango odiochieng' ma kawuono ka giketo jotend migepe kod weche mamoko machiegni gi dhod chuny jo Kenya e ratil. E lendo manotimo odiochieng' ma kawuono e boma ma Nairobi, yangore ni atamalo maromo 67 osekalo midhiero mag oula e konde mopogore opogore pacho ka. Those affected not at all are 50% or less, or 49% or less. So the vast majority of people in this country, if you add 36 and 31, you get 67% they've been affected in one way or another, whether a great deal or somewhat. Bende, jopiny manotimnegi nonro yango ni seyo maduong' gimiyo tend counties ma pacho ka kaachiel koda ka governors mag counties mopogore opogore kuom rem timo ikruok makare ne kedo kod oula marocho ngima jopiny. And then responsibility, not for the rain, because that's Shauri ya Mungu, how much rain there is, but in terms of responding to the flooding. And the highest burden, and again in a single response question, is put on county governments, or the governor personally. We combine those two together, 37%. National government, 19%. E counties mayudore kaluo, nonro no yango ni Nyanza kende atamalo mar jopiny maromo 46 oseyudo midhiero mag oula ka atamalo 24 poko neno midhiero mag oula gi wengegi. Giwinjo mana kuom ji. Penjo maduong' mane gipenjo bende otenore kod mbolea mabandia. Kendo nonro no neno ni kaunti ma Nairobi kod nyandwat mar piny Kenya okong'eyo matut e weche mag mbolea mabandia, ka jatend migawo mar pur Mithika Linturi iseyo kuom weche mag mbolea mabandia. That the level of awareness is lowest in Nairobi and northern. Nairobi, as far as I know, there's very little farming. I would be surprised if a single resident of Nairobi received any of that fertilizer. Maybe they have a shamba up country and a brother or relative or even a spouse received it, but in Nairobi it's urban, there's no farming. So it's not surprising that people wouldn't be so. And also in northern Kenya, where because of the usual drought conditions, and again this was among the 82% who said they were aware of the program, and by far it's the CS at 53% who blame him for it not working well. E okang' machielo mar timo nonro, TIFA yango kaka jotend migepe osetiyo kendo miyo moro ka moro atamalo mare. E kind jotend migepe motimo maber 5 nyaka sani ka irango tijegi, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okawo namba 1 kod atamalo 68, ka iluwe gi Musalia Mudavadi ma en jatend jotend migepe kod migawo mar tudruok mag pinje maoko ma oyudo atamalo 59. Ababu Namwamba oyudo atamalo 58, ka Eliud Owalo ma ochung'ne weche mag tudruok kod lony manyasani ni kod atamalo 51. Thuolo mar 5 mokwongo olor gi jatend migawo mag jolweny Aden Duale ma oyudo atamalo 50. Jotend migepe moywayo goro bende okete pim kendo gipimore gi jowetegi ni ng'ama timo marach e migawo mare. Nonro mar TIFA yango ni jatend migawo mar pur Mithika Linturi emoywayo goro gi atamalo 25. Gino ma nonro no yango ni biro kaluwore kod mbolea mabandia ma oke pacho ka. Jotend migepe mamoko ma oywayo goro ting'o Zakaria Njeru mar pi, Rebecca Miano mar ohala, Florence Bore mar leba kod Davis Chirchir mar teko kod modhi. E ng'anyo mar lakteche, nonro mar TIFA yango ni jopiny seyo mokalo jatend migawo mar thieth Susan Kumicha kuom ng'anyo ka en kod atamalo 47, ka iluwe kod riwruok mag lakteche pacho ka KMPDU man kod atamalo 28. Seyo bende omi tend counties duol mochung'ne rango sara ma pacho ka SRC, duol mar governors kata Council of Governors kod jatend jotije piny owacho Felix Koskei. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.